no mabende osom nitiere jogo manyalo wacho ni gin jogo moyuto to kod jogo mabende wacho ni budget ni en mano bende ohinyo gi omiyo odwa ni mondo wayang ni to budget mosom higa ni nyakwaro Mgajwang' gin jomage ma oyudo yuto kata biro neno ber kata yudo fuong'ruok e budget no to gin jomage ma budget ni nyalo bedo ni odiyo kata ohinyo kaluwore kod budget mane osom. Mondo yang ni nyakwaro Mgajwang' kaka en achiel kachiel mondo mi ing'e ni to budget mosom gin sectors moyudo resruok mondo gin magin sectors ma oyudo fuong'ruok to ka land kata oyang budget mosom odiochieng' ma kawuono. Mokwongo en sector mar pur. Jogo bende biro bedo ka ng'iewo mbolea mane ogiyot oketne omenda kanyo maromo shillings bilion 10 ma en ma piny owacho chano chwalo godo mbolea mago mane olwar ne jopur e pacho kaendi kaka yo mar temo medo kwan mwandu mago mag chiemo ma oganda jo Kenya golo kowuok kuom puothe. Miyo sector no oyudo omenda maromo bilion 10. Pith mar jamni. Jogo bende osebedo ka pidho jamni. Jamni yude gik mathoth, chak, nitie kuonde miyude gik motenore kod pien miloso godo gik mopogore opogore kaachiel kod kembe mago matiyo kod jamni mago ring'o gik mopogore opogore. Pith ma kamano oketne omenda maromo shillings bilion 12.3 matiende ni gintiere kod yudo yuto kata fuong'ruok kaluwore kod meto mar omenda kata mana omenda moketi ne chenro mag. Wantiere kod loso mwandu magi mong'ere kaka manufacturing. Gin jogo bende oyudo resruok. Nitie mwandu mopogore opogore ma bende ketie sector no ero maboka omenda maromo shillings bilion 6.1. Ka odhi nyime wantiere kod jogo bende wacho ni pod oyudo resruok kata wacho nang'o fuong'ruok kaluwore kod budget. Ne sector mar pur nyakwaro Mgajwang' kuoyo pie puothe matindo weche motenore kod irrigation omiyo omenda kanyo maromo shillings milion 647. Nitie kuonde mopogore opogore pacho kaendi ma bende itimo wacho ni inyuolo chiemo mathoth kuja irrigation scheme. Nitie mago mantiere Bura kaachiel kod mago matimore e gwenge mago ma kadho nam chumbi. Omenda moket kanyo romo shillings milion 674 biro konyo chenro mag kuoyo pie puothe. Chenro mag nyuolo chiemo gimede gin omenda maromo shillings milion 642 bende oket kanya. Achiel kuom siro moganda jo Kenya osebedo ka ywak kendo ne gibed makare e weche mag yudo mwandu mago mag chiemo ma jo Kenya chamo. Omenda oket kanya romo shillings milion 642. Ka odhi nyime nyakwaro Mgajwang' sectors go ma bende oyudo fuong'ruok kod mago bende oyudo resruok. Mine gi rowere. Nitie chenro mopogore opogore ma piny owacho oseyango nyakwaro Mgajwang' mago mag mine gi rowere. Chenro magi mag ohala gik mopogore opogore machal kamago oketnegi omenda maromo shillings bilion 2.4. Miyo ka gintiere kod chenro magi omenda ma kamaendi yor hola miyo gi omenda ma gitiyo godo e chako weche mag ohandgi bende siro riwruok megi mopogore opogore. Omenda oket kanyo maromo shillings milion 2.7 e weche mag pur. Ka odhi nyime nyakwaro Mgajwang' bende nitiere jomoko bende pod oyudo ber e fuong'ruok motenore kod iwacho ni budget mosom. Weche mag oro omenda e sime nyakwaro Mgajwang'. Osuru no dwok piny kowuok kod 20% nyakwa 15. Nengo mar oro omenda mosebed ka itimo kaendi e yor kembe mopogore opogore mag oro pesa kowuok kuom ng'at achiel nyaka ng'at machielo. Osuru dwok piny e weche mag oro omenda kowuok kod 20% nyaka 15. Omiyo ni bed gi geno mar neno ni omenda misebedo kioro godo omenda ne ng'ato e yor sime bende bedo ka dok piny e kuonde mag resruok. Ka odhi nyime nyakwaro Mgajwang' nitiere weche motenore kod iwacho ni sectors moyudo resruok. Simiti. Weche mag gedo jopiny osebedo ka ywak e nengo mag gigo mitiyo godo e gedo. Kata kamano sani koro weche mag simiti inyuolo osuru kembe machal kamago biro bedo kod dwoknegi omenda piny kendo iwacho ni osuru mar mwandu ma bende loso gi simiti Klinkas ogol matiende dok piny kendo koro jogo ma bende oyudo resruok e weche mag gedo nyalo bedo kod fuong'ruok kaluwore kod mano modok piny. Aito sectors moyudo resruok pod mantiere gi kweth mang'aw. Pes jodongo osebedo kichwalnegi omenda kendo omenda bedo kichwalnegi nyaka shillings bilion 18.6. Pesa miyo ne nyithind kiye bende oket kanyo shillings bilion 7.9. Pes ji ma ong'ol bende omed kanyo omenda ma shillings bilion 1.2 ibiro bet kiornegi kendo itimonegi pok mopogore opogore e omenda ma piny owacho oketonegi omenda kata omiyo pek e budget ni maiga ma 2024-2025. Ka odhi nyime nyakwaro Mgajwang' tok sectors mago ma bende koro sido fuong'ruok oyude sectors moyudo lal. Sector mar kuong'. Piny owacho osebedo ka kedo gi weche mag kuong' moko puodhi, kuong' ma bende rowere donjore koni kod kocha. Gie sani jogo magin jomath kata jogo ma tiyo kod kuong' osuru omedi ne divai, bia kaachiel kod spirit. Jogo madho kuong' osuru omedi ne jogo madho divai
jogo mamadho bia kaachiel kod spirit. Bende jomath idhi juogi kaluwore gi kech kod teko mar kong'o, ma bende kanyo ndik gi dho ngere ni alcohol percentage. Omiyo seche midhi metho kata kidhi nyiewo kuong to kichopo kanyo timako chupa, biro bedo kichulo omenda mang'eny kaluwore kod teko to kod kech mar kuong mitiyo godo. Omiyo jogo magin jomath mag kuong, osuru omedi e gik machal kama. Ka wadhi nyime, nitie jogo bende iwacho ni sekta mar ndawa, jogo magin johera mag ndawa, osuru omed ne ndawa. Omiyo en mano bende omed kanyo chiegni shillings 4,100 gi mililita bende osebedi ki ifuong'o kanyo weche mag ndawa. Ka bende ndawa mar pi, mandawa manyasani, bende koro shillings omed kuok shillings 70 nyaka shillings 100 e mililita. Omiyo ma nyiso ni jogo magin johera mag ndawa biro chuni mondo mi sol lweti ofuko matut mondo mi ibed ng'at ma pod dhi nyime gi tiyo gi ndawa. Obed mano ma bende ywayo kata mikoto magolo iro, kata mano ma bende en mar pi manyasani bende dhano tiyo godo, mano en sekta ma oyudo lal. Bende ka wadhi nyime, jok ma bende do sekta ma oyudo lal gin tuk punda, go punda. Kin ng'ato mohero go punda, bed king'e ni gie sani sun biro juo kanyo, mano bende omedi kuok kana tamalo 12.5 nyaka kana tamalo 20. Johera mag go punda bed king'e ni mano bedo kiloyo kata kitiyo godo kanyo, mano omedi kendo osuru osemedi e weche mag go punda. Ka wadhi nyime nyakwaro mga jwang' tiyo kod sectors mago ma bende oyudo lal: sinema to kod tuke mag mbui. Sirkal geto juogo gik mikete mbui nyakwara mga jwang', mao gik ma bende wacho ni joland mwandu e mbui. Ji osebedo ka ringo hepo lando gi kuonde ma sirkal no bed ni geto kendo chopo machiegni, kendo sirkal koro ochomo wang'e e weche mag osuru mijuogo gik machal kamagi. Jogo ma bende koro timogi e weche mag mbui, piny owacho keto wang'e kanyo kendo bedo kanyo kichulo osuru. Omiyo nyakwara mga jwang', mage sectors ma bende anyalo yango ni kanyo ni gin mago ma timore nade oyudo lal to kod mago moyudo fuong'ruok. Jogo magin jomath, jogo magin jondawa, jogo magin jogo punda, jogo mosebedo katimo weche motenore kod wacho ni lendo mag mbui moseringo, kit lendo mamoko machon dung traditional advertising methods, kendo dhi e weche mag mbui, piny owacho ochomo wang'e kanyo kendo gibiro bedo kanyo ka gibiro mar mondo mi giyudo suru kowuok kuom nyakwaro mga jwang'. Mane motenore kod jogo moyudo lal to kod jogo ma bende wacho nang'o oyudo ber e mwandu mago ma bende gibiro bedo ka gitiyo godo e budget. Nyakwaro mga jwang', kik idhi mabor nikech koduogo to wantiere kanyo kod twak kod wendo ma bedo kwang'iyonu kaka budget ni ber mage mentie, bende piny owacho nyalo bedo gi thoche mar biro sire kendo chope kare, to gin fuok mage manyalo bedo ni odong' e kinde kanyo bende jopiny onego ng'i, bende piny owacho oikore makare mar chopo kare budget ni kata kapok okadh paro mar chik mar omenda. Kik idhi mabor, waduogo tok kinde mano.